Tukafikiria zaidi, tukaona ni muhimu kuinject professionalism katika hiyo timu. Tuke mag lig maduong' ma pacho ka dhi nyime kendo giko odirani. Muhoroni Youth rwako Ulinzi Stars kawuono e boma ma Muhoroni ka Sofapaka dhi bedo weg pacho ka gigocho gi Nairobi City Stars kiny. Police kiny nogochi gi Bidco United eka Nzoia Sugar dhi rwako Murang'a Seals. E tuke ma Jumapil, Gor Mahia biro gocho gi KCB alap ma Nyayo eka Bandari biro rwako Kakamega Homeboys to AFC Leopards biro gocho gi Shabana e kind tuke mamoko ma bende idhigo e giko mar odirani. Though pok wayudo target wa mane waketo nok wachope but ka wamedo gi mar Friday ma wadhi go gi Ulinzi ni apani wanya chopo e target wa, but kuom ang'wen go ok wachopo e target wa nikech ibo yudo ni wapoteza mpira achiel mar Tusker, FC gi City Stars gi Nzoia wago draw, but target wa nok mano. Jotukwa gin sawa, player mane onwang'o injury chande game kano gocho gi Tusker ose recover entie, koro at least wan gi namba maber ma nyalo challenge go joka jo Ulinzi. Kopang'e jo Ulinzi bende gin gi team maber, ne gilocho weekend, they are motivated, ninyo gibiro biro gi chir mar